nyalo rocho kwe kaachiel kod nyalo miyo mwandu lal e kinde mag ng'anyo. Kawadhi nyime ni kaunti ma Kisumu bende kodok chien e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa 2024 en ng'anyo manochakore kata manochakore mamuol kondele ka jo ng'anyo nobago wuoth kochomo chuny boma ma Kisumu maonge tulo moro amora mane oneno. Nyakwara Mogado ni murwaturi achiel kachiel kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mondo miwa ler ewi chal mar ng'anyo ma dhi nyime e boma ma Kisumu. Mana kaka achiel kuom bombe mamoko ma bende ng'anyo no dhi nyime ka jopiny medo golo ng'ur mopogore opogore. Millicent, motelo ne waneno ka jopiny loso ya jomatindo ma bende oyuare ng'anyo ma kama bende ogolo ng'ur margi kotenre kod weche mag osuru ahinya mokete paro mar chik mar omenda ma gidwane nyaka wit oko. Sani koro ng'anyo pod dhi nyime to koro gichopo kanye? Ote margi pod gin mana kama koso nitiere moko ma digiher medo kotenre kod weche mag paro mar chik omenda mag 2024. Millicent. Erokamano ahinya George Bati, achiel kachiel kwa wuok e boma ma Kisumu ma bende ng'anyo ne otedore e seche machien kanyo. Agie sani to kang'iyo weche osechako dok e wang'e, kata kamano an kod moko kuom jopiny kata jogo kata yudhe kata Generation Z kaka giluongore ma bende ne ng'anyo e ng'anyo mane okadho no eri ma bende adana kunga kawo pachgi mondo mi koka nyisi ni to ng'anyo ma Kisumu odhi nade to orumo nade. Machiegni mana mapiyo abro chako kodi nyisa nyingi mondo nyisa ni to inyalo wacho ang'o e wach ng'anyo ma kawuono timore e boma ma Kisumu kotenore kod wach kwedo paro mar chik omenda kata finance bill ma 2024. Okay, an kaka jadak ma Kisumu iluonga Dickson Ochieng. Jadak ma Kisumu kae to wach financial bill no wapinge gi teko modhuro, wapinge gi teko mang'eny. Ibed mbunge na mana gochone kecha Kisumu Central, ibed mbunge na mana gochone, ibed bunge mar jite, wane wadozi maru, wane jogu. To kaponi gemo walo mora ma gini okalo ke paro no, tichaki ruge kecha wane wadozi mandiko wane wadozi mar gimora mora. To wakwayo Mr President masani men Samoei Ruto nowacho maber ni kodhi kacha chand to dhine ma hustlers, wane mama mboga, wane jo pikipiki, wane to wach momedo wach kendo medo soko it jotelo te kibede be ng'ato moro man seat mar parliament kanyo mbunge mora ka gini okalo to ng'eni be kari kanyo okalo kako kalo no. Erokamano ahinya, karibu. Okay, mimi ni Gen Z. Tumekuwa tuna protest leo juu wanataka kututax vitu zote. Mimi kama msichana wana tax pads, wana tax vitu mingi sana. Wanataka kutax hadi internet, hata uwezi create content na there is no jobs for us Gen Zs. As we were peaceful, tumekuwa peaceful, but the police wamekuja hadi na tear gas, wanataka kutuvuruga. Na sisi tulikuwa very peaceful, fighting for our own rights, but MPs wako huko hivyo juu wanataka kuvote for that bill. Na hiyo si poa. Your name? Ivy Nyongesa. Okay, erokamano kabisa. An nyinga Simba Morris, mtetezi wa wanyonge. Hada nyiso President Marwa Bruto. Kado po ni momiyo ni wuotho pinje ka pinje mondo mi loso finance bill mar wuondo jopiny, mar nyanyasa jopiny ni yo mi daloso go Kenya. Wakoni mano werigo. The way kaka ni Israel ka loso BBI no were wach mar BBI. E kaka wame wan Generation Z wanyisi ni bwana President, we are tired of your promises and this is go to our MPs, even our governors, senators. If you pass this bill, we will not allow you to be on the ground. Two, daer mar kwayo kendo mar ne jopiny. Jok manu won ni mama mboga, jok manu won ni boda, jok manu won ni juango. But my finance bill, okoda go mi gole kata chiel. Mani won digo kaka no won ni ke Ruto ne mosero ni ene court. Tene lawyer, tene gimora mora. MPs moko mariwore kode ka. Jaluo mora ma MP, luo Nyanza Saol. Western region Kenya mzima umexwa ni gini kokalo to kokalo to kaka kokalo ne kaka umukal kudhi kode okwada ne we ground mane gimo wacho kaka General Z. Erokamano an gilonga ni Alfonso Wina an wuod Gembar Kalare. To gima yowago en man piny rach nikech dhano ng'anyo gi kwe to polise chapo dhano. Koro dhieri nono ni to polise gi gin to gin jokanye ok ang'eyo maber. Mano hinyre golo pesa no kony to jopiny mo hinyre dak kony. Koro en gima lit kabisa. An gima makwayo kata MP na Elisha ni kata kiriwri gi Ruto tipar diriyo dhano thagre kik wawuondre ni jomoluori tin winjo maber jomoko to winjo marach. An gi lit piny dhi marach kata sani nyathini e dhot to piny tek ok en muriambo. Ma iluongo ni Gilbert Okite. Kache wi finance bill mawinjo beni. An awuoyo wi finance bill ma nego bed ni kalo. Finance bill to kata jigom to ibiro mana kale. Kech gik
mang'eny mosetimore ma ji kwerga te kala kala. Koro kata mani be kata ji gom to ang'eyo ni bro kale, to kata gik ma giwacho ni gi drop kande, gika might be sneaked in later one by one, and seche go bro yudo ka ji ok converge mochokore ma gino bende dhi mana kamano. Let's say ni kawuono koro ero giwacho ni gi drop mar mkate gi gik ma gi drop gogo. The other day ibro winjo ni mkate omedi, koro omedi biro dhi gomo ne ng'a, omedi ameda en bei cha, ok ibi duogo michake i converge kama ni timo gomo. Miyo mani goro daro na maduong' en niya, nosewe ng'ano donjo, and in fact otiyo gi wich matek ma onge ng'ama biro nyale nikech en ma en e kom. Koro ji nyalo resort to other means, maybe gidoge gik michamo kaka mkate gi go, wan gi rabuon, wan gi muogo, gidoge cham mondo giwene gi mkate gi duko to kuno. Iwinjo kalo to kiko kal lakini ang'e ni kata gi wach mano to majority ni kocha. Iwinja machiegni katieko aniluongo ni Chalfo Singo Buya, ajadak Madunga. Kawuok Dunga biro town kae abiro ng'any, adwaro ni akony jopiny mondo wang'e kaka dang' kik kadh financial bill ni. Emomiyo akwayo ni seche mwang'anyo kamae be waket jotendwa mondo giwuog oko sama gidhi e parliament kata cha gikonywa mondo gitamre bill ni king'adi, ke seche masani e koro bech mkati odhi oidho, tiyudo ni that is the primary food masani ji nya chamo, ng'at makata tiyo hand to mouth mane gimonya access machiegni. Sama oidho kamano endo ji mang'eny koso yudo gima gichamo. Omiyo akwayo ni Ruto to settle down, obed mos, opar pache mos mondo reduce weche mag wuotho kadhi kaeni. Mano pes japiny emotiyogo. Sama otiyo gi pes japiny kamano ema kelo tax mamalo gi. Sama tax gi obiro mamalo wayudo pek mar dak. Yudo kaka ng'at marawera masin masani kendi kaka kumane ok dang' akendi, nikech kang'iyo financial bill mantiere gi sani ngima dhi bedo matek. Anya kwayo ni MP marwa Mheshimiwa Joshua Odongo Ron wageni kendo wang'eni tich mitiyo as a member of parliament Kisumu County en tich mondisre kabisa. Anya kwayo gi wabunge moko mantiere buo kom mar ODM kata Azimio as a whole, seche mudhi kata cha wakwayo ni ukonywa kech sani e financial bill en gima ikadho gi joma tin, lakini financial bill en gima ber gikelo kuom jopiny to go e kogno. Kore kwang'e ni ati ji adi motamre to ji adi moyie, lakini gisani kaka entiere no wakwayo kech seche midhi kata cha kaka MP timis mano means ni yes, to seche midhi kata cha mi wacho ni no mano wachung' kodi kendo wang'eni kaka jatelo imbi chung' kodwa kech wane mano wayieri. Mana kamano bati mane moko kuom paro mowuok kuom jong'anyo mabende nowuok oko kinyi makawuono, ng'anyo mane ochakore e Akekio kata roundabout kata flyover ma Kondele, kabende ne ochake kod kweth mane chako ng'anyo no mamuol, kabende wuoth ne obiro nyaka apaya kochomo apaya ma Jomo Kenyatta gi kanyo mana kweth machielo mabende noting'o jakom mar bunge la wananchi mabende ne nigi kweth ne wuon mane obiro gi yor teko mabende nochomo nyaka tesendo bilama Kisumu Central, mabende ne giwacho ni ng'anyo ok nyal dhi ng'anyo kamano maonge iro malungo wang'. Gino mane omiyo gikwinyo obila nochako ke iro malungo wang' mondo mi okegi godo mondo kik giketh gik moko. Kata kamano kweth mabende ne ochung' ne jogo marito kedo ne ratich oganda to ne oramo ni gin ng'anyo mane gibago e chuny boma ma Kisumu kaendi ne en ng'anyo mani ng'anyo mamuol. Kata kamano kweth mane okikore igi mabende ne okelo lweny kod obila noendo mago mano mane ok gidwar ni otimre e kaunti ni ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Bende ng'anyo no ne ong'iko yore mag wuoth e seche mag saa 4 kod saa 5 mar onyango, ka bende jogo mane oyepo kata weg duke matindo tindo mabende loko e apeyni mopogore opogore kaka Oginga Odinga, Jomo Kenyatta, Ang'awa ne oloro apoya nono nikech ng'anyo makamano. Ne gineno ka rowere kata Gen Z kaka giluongore gi sani nowuok kendo nomore ndara matamre gi nono ka kwan gi ne thoth, gino mane gineno ni ne ginyalo ketho ne gi mwandu mopogore opogore. Kata kamano mwandu mokethore onge. Gisani wayudo ng'we yamo maling'ling nitiere jogo mabende ohinyore ka ji ariyo, ng'at achiel en nyako ma jahigni 23 otere kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi, ka bende tear gas kata iro malungo wang' chumbe cha onyalo goye mo omiye hinyruok kanyo. Ka sani bende obila medo tero jogo mamoko mabende oyudo hinyruok kokalo kuom rakruok mabende obedo e kind jopiny kod jong'anyo.
ng'anyo mane ng'anyo seche mane gitemo keyo jogo mondo ng'anyo no rum. Ka ok kamano kionge penjo taduoko ni mano kaka chal mar ng'anyo makwedo paro mar chik omenda mar 2024 2025 ochale kaunti ni ma Kisumu. Kama thoth ang' wamed kelo gi kuku gi seche ma ang' biro ma wabende wamedo kelo weche wamanyien wamedo tucho mas mar ke weche. George Bati an kuomi kionge kod penjo mora mora. Erokamano Millicent Adhiambo kuom report mane imbaye nyagi paro mowuok kuom jodak ma Kisumu ma bende golo pachgi kotende kod gimomiyo gidhi e ndara mondo gikwed paro mar chik mar omenda. Joma bende wacho ni paro no dhi kalo, gima duong' en ni mondo ong'i kaka okenge imedo keti mag fwenyo ngima